Gi en okinyi maber kendo mwarome chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 27 dweno mar abiriyo e higa mar 2021. Kamoro amora ma intie arwaki ni machiegni. Mokwongo akawo thuoloni mar oro hayo maber ne jaber nyiri Ariana Chloe. Happy birthday Ariana Chloe, we love you sweetie. Oboke wan kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni Raila backs down as Kalonzo quits NASA. Raila backs down as Kalonzo quits NASA. ODM leader cedes ground on contested political parties funding in a last-minute effort to back his estranged partners. But this did not stop Wiper Party from joining ANC in voting to quit alliance formed prior to 2017 polls. Ogai mar ODM Raila Odinga gikone ne oyie mar pogo omenda kod duond buche moko e riwruok mag NASA. Ogai mar ODM Raila Odinga ne oyie mar pogo omenda kod duond buche mamoko e riwruok mar NASA ka ANC, Wiper kod Ford Kenya. Kata kamano, duond od bura mar Wiper nyoro riwore kod duond od bura mar ANC mar wuok ayanga e riwruok mar NASA. Duond od bura mar Wiper motelne kod Stephen Kalonzo Musyoka gikone ne ogoyo ombulu mar wuok e riwruok mar NASA. Jood bura mag Wiper ne ogoyo ombulu mar miyo thuolo jatend duond od burano Stephen Kalonzo Musyoka mar wuok ayanga e riwruok mar NASA, kendo Wiper dhi bedo duond od bura mar ariyo mar wuok e riwruok mar NASA bang' ka duond od bura mar NC bende ne osegoyo ombulu chieng' tich ang'wen e juma mokalo mar wuok e riwruok mar NASA. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Duond od bura mar Wiper gikone ne owuok e riwruok mar NASA, duond od bura mar ariyo bang' ANC mar wuok e riwruok mar NASA. Kata odoko nogai mar ODM Raila Odinga ne oyie mar mondo gipogre omenda mag political parties funds. Ito oboke mar ang'wen loso ewi okang' mane duond od bura mar Wiper okawo mar wuok ayanga e riwruok mar NASA kendo bedo duond od bura mar ariyo mar wuok e riwruok mar NASA bang' ka duond od bura mar ANC motelne kod Musalia Mudavadi ne osegoyo ombulu mar wuok e riwruok mar NASA chieng' tich ang'wen juma mokalo. Mabiro kata odoko nogai mar ODM Raila Odinga ne ogo lwete piny kendo yie mar pogore omenda kod duond buche mamoko mag riwruok mar NASA. Ito oboke mar abich en koro chances majalup ker machon mano jatend duond od bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nogo motelo ne yiero maduong' mabiro. Thuolo mar ang'wen kata chances ang'wen ma jalup ker William Ruto nigo e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar auchiel loso ewi weche motudore kod yawo skunde ma ochakre ayanga e jumani. Ito oboke mar aboro loso ewi jaod bura Madhira Rigathi Gachagua mane owe thuolo kod bond kod doho odiochieng' manyoro. Ito oboke mar apar loso ewi chenro ma jatend piny owacho mag dongruok ma jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ochako e gwenge makadho wadh nam chumbi. Ito oboke mar 12 mag mibadhi kaachiel kod ywaruok e kind migawo mar doho kaachiel kod od bura. Ito oboke mar 14 okinde ma pacho kae dwaro ni odinone kata otwe jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Weche mag ohala kaachiel kod weche moko e pinje maoko. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke mag Tokyo Olympics madhi nyime e kindeni. Oboke mar ariyo an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach nyime oboke mar Daily Nation en ni Raila and Kalonzo finally
part ways. Raila and Kalonzo finally part ways. Ogai mar ODM Raila Odinga gikone ne otegore kod jalup ker machon Stephen Kalonzo Musyoka. Ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend duond od bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ne otegore bang' ka duond od bura mar ANC kod Wiper ne owuok ayanga e riwruok mar NASA. Odiochieng' manyoro jo od bura mag duond od bura mar Wiper ne goyo ombulu mar wuok e riwruok mar NASA, kendo Wiper dhi bedo duond od bura mar ariyo wuok e riwruok mar NASA bang' ka duond od bura mar ANC motelne kod Mudavadi ne ogoyo ombulu mar wuok e riwruok mar NASA chieng' tich ang'wen juma mokalo. Mabiro kata odoko nogai mar ODM Raila Odinga ne oyie mar pogore omenda kata pogo omenda duond buche mamoko e riwruok mar NASA. Kata kamano jo od bura mag Wiper ne odagi wach makamano, ka giwacho ni gisebedo ka gikwayo ODM mondo omigi omenda. Kata kamano duond od bura mar ODM osebedo ka oramo ni omenda mane omigi kalure kod thoth jo od bura kod senators magin kodo, ma omiyo Wiper ne ogoyo ombulu mar wuok e riwruok mar NASA ayanga odiochieng' manyoro, kendo giriwore kod duond od bura mar ANC mane owuok e riwruok mar NASA chieng' tich ang'wen e juma mokalo. Koro duond od bura mapod odong' e NASA en Ford Kenya, mapod nitiere ywarruok e wi telo mare. Aito boke mar ang'wen loso mana e wi okang' mar Wiper mane okawo mar wuok ayanga e riwruok mar NASA odiochieng' manyoro. Aito boke no bende loso e wi jaod bura ma Mathira Rigathi Gachagua ma doho ne oweyo e yor bond kalure kod weche mag mibadhi. Aito boke mar abich, jood bura kata jotelo mag siasa ma ok Mount Kenya East iwacho ni oseyiero duond od bura ma gidhi tiyogo e yiero maduong' mabiro. Jood bura kod jotelo mag siasa ma ok Mount Kenya East mano oting'o counties mag Embu, Meru kod Tharaka Nithi iwacho ni oseyiero duond od bura ma gidhi tiyogo e yiero maduong' mabiro. Duond od bura idendo ni Restore and Build Kenya Party. Aito boke mar ito boke mar auchiel loso wi chenro mar riwo jotelo mag siasa mawuok e gwenge mag Ukambani, kama piem nitiere Masero jalup ker machon Stephen Kalonzo Musyoka, gavana ma Machakos Alfred Mutua, gavana ma Makueni Ngire Kibudha Kibwana, kaachiel kod Charity Kaluki Ngilu mano gavana ma Kitui. Koro jotelo gi ok osebedo ka loso gi duol achiel, kaka kamano nitiere chenro mar riwogi kanyakla motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito boke mar aboro loso e wi achiedh nadi masani koro okwako skunde kalure kod chike mag COVID-19 nikech jopuonjre ng'eng' mokalo. Kata kamano classes tin maketo e tim chik mar social distance en gima tek mokalo e skunde, nikech nyithindo odhigore kata jopuonjre odhigore classes magi kalure kod onge mag classes moromo e keto e tim chik mar social distancing. Ito boke mar apar loso e wi tho mar obila moro e gwenge mag hoho mar Okak. Ito boke mar 11 ito boke mar 12 loso mana e wi weche mag tiyo kod yedhe mamero ji e kind jopuonjre. Ito boke mar 14 loso e ywak mag governors e pacho kae kalure kod ywarruok e wi weche mag lope, pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche mag ohala kaachiel kod weche mowuok e pinje maoko. Tok oboke mar Daily Nation en ni jotich mag piny owacho magombo chung' laro kome mopogore opogore e yiero maduong' mabiro idwaro mondo obi ogwe tao kochopo dwe mar 2
higa manyien. Jotich mag piny owacho magombo chung' laro kombe mopogore opogore yiero modong' mabiro idwaro mondo ogwe tao kochopo dwe mar 2 higa manyien. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wacho ni oboke mar The Star any political bigwigs headache over 50+1 vote. Jotelo mag siasa mapacho kae magombo laro kom ker yiero madung' mabiro sani koro wich bar okwako ewi chik mar 50+1 vote, kata chik madwaro ni mondo jago ma idhi lando ka ng'ano molaro chik madwaro ni ng'ano madhi bedo ker mapacho kae higa manyien kata yiero madung' mabiro nyaka bed kod atamalo mar 50 mar jogombulu duto mapacho kae, kendo iwacho ni ma osekelo wich bar mokalo ne ogai mar ODM Raila Odinga, Kalonzo Musyoka kod jalup ker William Ruto ewi yudo 50+1 e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 2 duond od bura mar Wiper ne owuok ayanga e riwruok mar NASA. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 loso ewi midhiero masani okoro kwako jopuonj e keto e tim chike mag migawo mar thieth mag duoko piny landruok mar midhusi mar COVID-19 kaluwore kod onge mag classes moromo e keto e tim chik mar social distancing e skunde mapacho kae. Ito oboke mar 6 loso mana ewi midhiero masani koro kwako jotelo magombo dhi laro kom ker yiero madung' mabiro mayudo 50+1 vote mar bedo ker mapacho kae. Ito oboke mar 7 jo od bura mag duond od bura mar Jubilee sani koro osechako keto kenge malong'o mar neno ni giyudo ombulu mathoth mag oganda mok Central Kenya motelo ne yiero madung' mabiro, kendo giduoko piny teko mar jalup ker William Ruto e gwenge mag Kenya masawa e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 8 lose wi ywarok masani koro kwako migawo mar doho kaachiel kod migawo mar od bura mabiro bang' ka moko kuom jo apisas e migawo mar doho ne owacho ni gisebedo ka isandogi kod jo od bura e kinde ma oluongi e nyim committees mopogore opogore mag od bura, mamiyo negi buogo mar tamore chopo e nyim committees mopogore opogore mag od bura. Kata kamano, spika mar od bura Justin Muturi ne owacho ni apisas mag piny owacho duto te nyaka chop e nyim committees mag od bura mar chiwo ler e migepe magitelo negi e kinde ma oluonggi e nyim od bura. Ito oboke mar 10 loso mana ewi tuo mar COVID-19 pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar The Star loso wi tuke mag Tokyo